Yango ni achiel kuom gigo ma nyalo thiro chenro mar donjo e senior school ne jopuonjre madhi chako grade mar 10 en rem mar kwan jopuonj mapuonjo somo mopogore opogore e bwo lai manyien mar CBE. Kaka Efi Nyakidi leronwa, nitie dwaro mar duol mar ndiko jopuonj e tich TSC mar rango manyien chike mag tich kaka achiel kuom yore mag kelo yot ahinya ne jopuonjre mag senior school. Ndalo moko tok ten migawo mar somo chiwo yanga lipot margi manyiso chenro magichano ne jopuonjre madonje grade mar 10 kata senior school. Riwruog jopuonj sekondar Kupet oyango ni nitie dwaro maduol mandiko jopuonj tich pacho ka TSC rango manyien chike mag tich. Kaluwore gi jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori, nitie lai mag somo mamoko kata pathways maonge kod jopuonj moromo, kendo biro dwaro ni duol mochung' ne ndiko jopuonj pacho ka Teacher Service Commission chiwo thuolo ne jogo manigi lony e somo makamago puonjo jopuonjre kaluwore gi chike mag somo. Paro manyaka kuong sir kod piny owacho. Bende kono nego beni Teacher Service Commission or revise their curriculum mondo kigiwach ni gindiko mana gikawo mana jopuonj motrain kende, gikawo jopuonj motimo other skills, ma trainers moko motimo other skills makata pok oyudo pedagogical skills mag puonjo. Wan gi jok machalo mang'eny, ma jok manyalo timo bricklaying, jok matimo art and design, jok matimo food and nutrition, jok manyalo timo mago. Gin jok mo inyalo gol e other areas to do the school system ma puonjo nyithindo maber. To current Teacher Service Commission must change its regulation and an act of parliament must approve. Ni Teacher Service Commission kono nyalo ndiko jopuonj ma oko train as teachers. Jagoro mar Kupete bade ma Kisumu Zablo na Wange bende ochiwo pacho kowacho ni nyaka ten migawo mar somo tim kare maneno ni skul moyier ne lai kata pathway mora mora ni kod gigo madwarore e chwalo somo makamano. We expect ni migawo mar somo skunde magiyiero ni dhi bedo mek sciences must have laboratory. Ka giyiero skunde moko ni dhi offer technical subjects kaka computer, nyaka bed gi computer. Ka dhi offer subjects kaka agriculture, gibed school manyalo bedo gi puodho. Wakaw cluster as per the cluster. Nikech bro chuno nyithindo madhi hinyre gi nyithindo mabodhi e day schools. Ibro miss day school moro ma ionge facility. Oketi ni dhi timo sports. To skundno kata pap ema gionge go. Skundno kata jopuonj manyalo puonjo various games ema onge go. Motelo ne jopuonjre motieko grade 9 riwore kod senior school. Nitie dwaro ma Jokanyo e sekta mar somo paro ewi kaka yiero ma jopuonjre ne grade mar 10 kata senior school biro timore. To kachopo Januar be onego bed ni wasebet piny kaka stakeholders wawuoyo to wang'iyo kaka selection mar class 10 dhi bedo. Scrambling kata laro nafase mek form 1 mane timre ga chondalo kesi picha opoko urumo. Wanyalo bedo ni wasetieko wach kwalo penj ni mane class 12 cha ni oonge class 9, lakini assessment results madhi wuok dwe mar 12 no mibiro tigo do mondo many godo skunde miluongo ni pathways go jonyuol kia ni pathway nango gin ging'eyo ni nyathi nyalo dhi Maseno school kata dhi e school magweng. Issues mek pathway go mago serikal gi Ministry of Education migawo masomo mong'eyo. Magi timore ka koro jopuonjre rito duoko mabiro wuok dwe mar 12, duoko mabende mabiro konyo fwenyo somo kata lai